Nikwa Ramogi kamana inya kumkete Ramogi TV kainde wang saya chenro marwa maro Oimore maika mokelo weche manyien sa dek e wange chak Antoninga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no bija taya nyakwar guok kocha pesa woduo kendo gi Belinda Dhiambo wendia loko marwa bange to bro mbaka gi mheshimiwa Milio Dhiambo en jaod bura mar Suba North kendo ben jakanyo mar duol mar twak moriwo Kenya Kwanza gi Azimio to twak nende no moko obro penye ni ang'o miyo twak moko to bende nitiere geno mbele ka mane mbaka mobro go imbe dwaro winjo pachi 2-6-0-0 e kaka inyalo yudo wale lakini sani magi weche manyien ma wan go. Mrs. Anne Deritu must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza. Lweny martelo medo jiwore duond buch Jubilee ka kwedha Azimio seyo jandik duond buche ewi wachno. Kama sasa hivi hatujapata mishahara kama miezi 3 hivi. Tuungane na Wakenya wengine ambao wanafanya kazi kama yetu ya mashinani ili tuweze kupigania ugatuzi. Moko kuom ute bura mag county osechako chungo chenro magi ka giywak ni sirkal mamalo pok ochwalo negi omenda. Koro yaura ne waparo nogolo gik jams gi malo kocha nikech mine tiyo gi pampers nyithindo dhi ok yaura no. Interventions tie ma oseketi gweng mondo mi toki klandre. Chenro mag ohala odok chien e dho wath ma Wadiang'a kar chungo od bura ma Suba South ka tuo nyaldiema medo landore. Nero kamana ahinya maeka mochake weche manyien ni jagoro mongirore migawo marudi Charles Hinga osiro paro mar gero ute ma nengogi ni piny kama jogo ma ondiki e tije ibiro dwar mondo gol atamalo 3 mag osachgi mondo nyiew ni godo ute go eko. Hinga bende okwedo jogo maseyo chenro no kawacho ni onge kaka omenda go nyalo lal kendo nitiere chiro moromo mar uso ute go. Edwin Okoth ni kod ler mar wachni. Bedo ni twak kod jofwambo ne obagi lok tich ma jatend piny ne en ranyisi moromo mar pek ma piny owacho osemiyo chenro mar gero ute 200,000 higa ka higa ma ibiro juogi omenda kowuok kuom jogo mondiki. Jagoro mongirore migawo marudi Charles Hinga ne owacho ni chenro no geto ywayo joket mwandu mabiro gero ute mapiyo ka opogore kod kaka piny owacho osebet ka gero ute. I have got over 200 investors and all they are saying is, if you give me an off-take plan, because I don't believe in your story. Your story is a very emotional story about Wanjiko owning a home, about the Juakali artisan owning a home, a shoeshiner owning a home. But hey, my money is not emotional. All right? So me, I just want to know that I'll get paid. And how do you guarantee that they will get paid? This will attract foreign money to come into this country. And please, you don't need to be an economist to understand this. This is common sense economics. Hinga ne owacho ni sirkal oseyudo lope 424 ma ibiro gerie ute gwenge duto ma pachoka mondo mi jonyiew thuolo mar yiero kama gidware ot. Ute ma bende oramo ni chiche gibiro yudore mayot. You choose where you want a house. That's one of the questions we ask you. Where do you want to own a home? You choose. And that also advises. So it's not just going to be blind undertaking. However, we are starting a program where we are putting 200 units in every constituency. And these 200 units will be taken because I can promise you, even if you don't think there is demand in Marral or in Karachuonyo or in Nyansiongo, in Nyamira, we know because first of all, government is an employer. We have got so many people in there. Jogo mageto nyiewo ute go kaito uso. Bende koro din negi. Piny owacho biro yiene ng'at achiel ka ot achiel kende. Ot ma onyalo mana uso bang' higni 7. The only thing I can tell you in the policy, you cannot buy 2. And the other thing is you can't sell that unit until 7 years. Because that unit is so subsidized. If I allowed you to sell, what are you going to do today? You buy 3 million, you sell it for 7.6. Sindio hivyo? Kata kamano, penjo ewi chich ma jopiny nego ni sirkal nyalo tiyo kod omenda go e chenro mamoko ne oduodo jagoro no. Mokwongo. So isi pesa ya serikali, because you don't work, unafanya kazi serikali. So if I deduct you and it goes into that account, what is it doing in Serikali? The only thing Serikali is doing, first of all, is because I'm the biggest employer. Okay? To bange kane openja gimomiyo piny owacho koketo mana gero ute ong'alo manyime ka rowere mathoth to pod onge tich.
The government is not the one that employs largely. We know we're the biggest employer. But the best jobs are the ones that are created by the private sector. Jatend piny Kenya William Ruto oseyango gero ute maromo 36,992 mawachore ni osechak ger, ka moko kuomgi pod ibiro chak ger e ndalo mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi mbele ni luoro nitiere ni jo Kenya buora nyalo wito thuolo mag tijegi kendo kelo lal mar omenda ma ok tin ne siling bilion 150 kaponi okadhe paro mar chik mar omenda ma ichano pedhi e od bura. Ma endi kaluwore gi riwruok mar kembe maloso mwandu e pacho ka endi KEPSA ma wacho ni kembe buora nyalo chungo chenro magi e thurka ka paro ne okadho. KEPSA ne mane opedho ng'ur mare nyimo od bura wacho ni usuru moko ma ichano juogi kaponi chik no kalo to biro hinyo sekta mar kembe. My rough experience, this is approximately 70% of all the assessment raised. If the market is to deposit 20% of 70% of all the taxes, then you can imagine the cash flow implication. This kind of provision can provide a window for rent seeking, for harassment, and for unfairness. We are asking the National Assembly to strike out this particular proposal so that we can remain with the existing provisions that are comfortable for businesses. The proposal to increase the rate of tax, value-added tax, on petroleum products to the standard rate of 16% is likely to have severe and adverse effects on the general economy, not just the petroleum sector, not just the OMCs. We are still being cited, or rather being taxed with withholding tax, and it has become a very serious issue. So what we are asking is if the commission, or rather this department, could allow the commissioner the powers to exempt the industry, whereby being in an industry that the margins are really thin, the amount we are withholding is more than what we are supposed to gather. Odonja ne mag siasa ni riwruok mar Azimio la Umoja odhi nyime gi soko wang' jandik duond buche pacho ka endi men Nderitu magi wacho ni dhi ataro gi chik. Azimio oseyo Nderitu ewi midhiero mokwako duond bura mar Jubilee. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Azimio bende wuoyo ewi digni mar twak e kindgi kod Kenya Kwanza masani chalo ka gimogore Luanda. Ero mano kelo kanyakla tero mar Azimio e kadak ma Karen bang' seche bura ma puodo wach jotelogo no bedo kod ote ni jandik duond buche ma Thurka Mikai Nderitu. The registrar of political parties, Mrs. Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. So we see the Registrar of Political Party on a very interesting mission here to hunt for reasons to just kill political parties in this country. Clearly, we saw her backdating letters. This is a printout of the time and the date the email was sent. The email was sent on the 22nd of May. That is Monday, at 8 o'clock in the night, after the NDC, but the letter is dated 19th of May. Duond bura mar Jubilee osebedo kod tungni mar telo seyo ma Azimio bio ewi jandik duond buche ma Thurka. Falsifying government documents is a criminal offense. And this lady is clearly guilty of criminal offense. She has continued to falsify those documents, and that is what has sustained this unnecessary coup attempt that you see that have become part of entertainment every day. Kendo gichiwre mar kedo adwa tenga ni duond buche mag Azimio. Kenya Kwanza must make no mistake that Azimio will do everything possible to protect its affiliate parties from these heinous attacks. We ask all Kenyans to join us in protecting multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. 5, all Jubilee Party members of Parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections.
Kata kamano, Azimio to ni Kenya Kwanza chalo ma okoikre ne twak mane geto tieko midhiero mane gichwalo. Gisingo chiwo ler manyien mar kawo okang' ma gidhi kawo kotende gi twak makamano. Kenya Kwanza has no clear direction on whether the talks should proceed or not. Deliberately, they have no clear direction from Mr. William Ruto on how to proceed. 3, Kenya Kwanza sees the talks as a process of managing the political situation, calming down the political temperatures, and continue with business as usual. Kweth mar Azimio igeno ni biro romo manyien tich ariyo mar chiwo pach mogik e okang' ma gibiro kawo tok twak pande gi bede kod Kenya Kwanza tore Lwanda. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi County. Mane mbaka mobrogo gi Honorable Millie Odhiambo men ja od bura Suba North kendo en jakanyo e duol mar tayo twak e kindi gi Kenya Kwanza. Nitiere wach moro ni twagno chal ga gimo moko, wabro penjo ni ang'o miyo moko to bende nitiere geno bose donje studio ka en mani wan gi weche moko manyien moda nyisi ka achiel ariyo adek moro e ka koro waluonge. Ywaruok manitiere chike matayo duond buche siasa medo midhiero mag pogruok e duond buche siasa ma pacho kae seche mowuoyeni. Okil Duncan Ojwang ma ben jalonye weche mag siasa wacho ni tungni no otudore kod siasa ma higa mar 2027. George Bati miyo waler mar wachni. E kinde ni mame mar telo bura mar Jubilee medo gidore kendo ng'uri tero e bede migepe motenre kod duond buche siasa. Chike ma okongirore moketi ni tayo duond buche siasa ema osemiyo thuolo gwandruok machwe ketho duond buche mag siasa pacho ka. Political Party Act no nigi loopholes mang'eny makidondo iye maler. Tinyalo mana timo gimitimo kaka nderitu koro timeni to kendo ni meche chik oko bedo motegno manyalo siro konyo chama nikech chama be ing'eni ka koro political party gine wacho oken mar party leader. Kutudo lwenj laro telo manitie duond bura mar Jubilee kod siasa mag 2027. Okil Duncan Ojwang lero ni chal ka gima lweny no othedhi kendo idhiro kod jomoko mawuok oko mar duond bura mar Jubilee mondo miyo ne ni ogwenge ma masawa kobedo gi duond bura mongirore kendo omi thuolo piny owacho tiyo kapod lweny mar Jubilee dhi nyime. Jubilee ni en modong' chama mang'ongo manie Mount Kenya. Omiyo en gima ng'at ka ng'ato nyalo gombo. Wabunge manie Jubilee nenore ni dwa tiyo gi Kenya Kwanza to jotelo moko bende Jubilee dwa tiyo gi kendo tiyo gi Azimio nigi winjruok gi Azimio. Koro Jubilee ni lwenj Kenya Kwanza gi lwenj Azimio koro dwa twere Jubilee ka imonene emomiyo ng'amo dhi gi Jubilee to koro wanyalo wacho ni nyiso ni round mokwongo oeo lwenyni. Kaluwore kod mbii masani Jubilee temo chiero masawa mar piny Kenya kokale weche mag pok mag omenda kaluwore kwan mag oganda okang' ma piny owacho neno ka gima nyalo duono mbii mar UDA. Okil Ojwang koni kelo tungni e duond burano biro nego chuny duond buche mamoko masiro Jubilee kaka ODM. Jubilee sani wacho weche mag BBI. Jubilee wacho one man one shilling ma e pachgi to gineno kama gima dhi kelo jo Mount Kenya machiegni kodgi to kendo magi madhi kwede gi UDA. Jo machalo ODM biro ng'eyo ni to eri thuolo ni wakonyo Jubilee to wakonyo gima wabunge ge onge maka gima bire bunge to wabunge ge to osedhi ere gima omiyowa. Ojwang lero ni kata obedo ni duol ma ochung' ne winjo ng'ure weche mag buche mag siasa ni kod teko ok ginyal chiwo tend duond bura mar Jubilee ne ng'ata ng'ata kendo ginyalo mana biro chiwo chik mondo jokanyo mag Jubilee odogie twak wach ma okoni biro miyo jomoko jok kendo dar. Tribunal nigi wach mogik to kata gin gi wach mogik to gin be nyaka ginyisi sababu momiyo giketho gima ne registrar wacho. Tribunal ok nyal bedo gi thuolo mar wacho ni mae jatelo to kata kamano onge duoko mabiro wuok e chik kata court. Gini odhi mana bedo siasa ma ng'ato bol. Koro ng'ato biro chopo point ma wacho niya akedi ne Jubilee ni no maya kosa dhi amany ot moro ager. Lwenj telo masani koro twere duond bura mar Jubilee oyango rode manitie chike matayo duond buche siasa pacho ka kendo dwaro nitie mondo ridi chikego kaka okang' marito mise mag duond buche siasa mathurka. George
Ramogi TV. Bura ma county ma Kisii olor counties mamoko bende koro buogo chunro magi bang' piny owacho ring chwalo omenda e counties ma pacho ka endi. Ma en kaluwore gi winjruok manobedo e romo mar MCAs manobagi e kar romo mar KICC manie county ma Nairobi ka, kama negi singo chungo tich kaponi ok ochwal negi omenda. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Yes. E twak manopedhi od bura ma kaunti ma Kisii gi MCA ma Bokimonge Amos Onderi, jod bura ma kaunti ma Kisii oyiere loro od bura no kaluwore gi onge mar omenda e counties. Hakuna fedha zozote zimekuja za maendeleo. Hatujaweza kutengenezea watu wetu barabara. Hatujaweza kutengeneza mahospitali. Kwa ile pesa ambayo tunakusanya kidogo inaingia kwa revenue allocation yetu, on source revenue allocation, ndio tunatumika. Senate imejaribu kupigana kutuletea fedha katika mashinani, lakini hawajazima, na pia tumeungana na governors kusema kwamba tunataka fedha zije mashinani. Jod bura go wacho ni kuom dweche adek mokalo pok giyudo sachgi ka chenro mag dongruok e counties go bende koro ochung'. If the national government is a budget of more than 3 trillion Kenya shillings, and we are giving 47 counties only 385 billion Kenya shillings, are you really supporting devolution? It is even less than the 15% that is contemplated. And you realize even in the Abuja declaration on matters of primary health care, it was even envisaged that counties should be able to receive 15% of the national budget specifically going to the health sector. Now even the 15% is coming is for the entire, all the 10 sectors in counties. Speaker marod bura ma county no, Jacob Bagaka, no golongeto mar loro od bura no, bang' jod bura go yiere ma loro od bura no. Therefore, in order to align ourselves with the county assemblies and demonstrate our commitment to the devolved system of governance, I believe it is necessary to adjourn this house indemnity. E county Manyandarua, governor ma county no, Dr. Kiari badilisha sayo pinyo wacho kumdeko kod omenda ma counties, omenda ma koro ngiko chenro ma counties mapachoka. Nyandarua ni baadhi ya county ambazo zimekuwa affected na ukosefu wa mgao wa serikali. Kwa mfano wakati huu hatujapokea mgao wetu wa miezi mitatu inaenda minne. Tayari shughuli zingine zizasimama. Tumebaki tu na shughuli zile muhimu kama hospitali hatuwezi funga, lakini mambo mengi ni hata tumeweza kuwaka chini. Tuweze kuwekwa vizuri na tuweke katika mpango ambao katiba yetu ya Kenya ilitupatia. Badilisha wacho ni katamana contractors ma county no poko yudo chudo mage gino marocho chenro mag county no. Tunapokosa kuwalipa, wengine wanakosa amani na sisi. Kwa mfano mwaka huu kuna wengi tumepatia kazi hata wamezikataa na wameenda. Wana imani na county. Na si inasababishwa na kuchelewesha kwa pesa. Na tunasema ikiendelea namna hivi, kwa vile tunaona serikali kuu mipango yao inaendelea vizuri, basi itabidi si tuchukue hatua ambao tutaona inafaa ili wajue kwamba ni vizuri kuachilia fedha zetu wakati unafaa ili majukumu ambao tunapaswa kufanya tuyatekeleze. Eromo mano bagi gi MCAs e karbagorom ma KICC e county ma Nairobi ndalo machuok mokalo. Jod bura ma counties no winjore chungo chenro ma counties poro ne piny owacho rem chwalo omenda e counties ma Thurka. Chich koro nitie ni moko kuom counties bende kidek chungo chenro magi kaluwore gi onge mar omenda e counties go. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Doko ni od bura ma Siaya oselieko ni nitiere chenro mabiro golo oko e apisi jalup gavana William Oduor. Penjo pod nitiere mar ka bende chenro nyalo bedo mayot. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa chenro mar golo e apisi jalup gavana kod ketho ma inyalo gole e apisi. E chak juma MCA ma East Asembo Gordon Onguru ne ochwalo paro mar golo e apisi jalup gavana ma Siaya William Oduor. Mabiro bang' County Assembly ma Siaya wito oko weche mag mibadhi mane William Oduor osebedo ka tudogo serikal mar county no. Kaluwore gi mano, Onguru dwaro mondo County Assembly ma Siaya ogole apisi William Oduor kuom ketho matiyo marach gi apisi, dhi ataro kod katiba kanyakla kod chike matayo bidhruok e apisi. Dr. Maxwell Miyawa, jalonye weche mag chike, leronwa ketho manyalo miyo ogol jalup gavana e apisi.
koso nyaka gole kar keny omiyo mokwongo inyalo gole koketho chik makatigo kedo kata koketho chik moro amora mar Kenya. Mar ariyo inyalo gol deputy governor ka diponi otimo timbe moko mag jendeke koluwore gi chike mag Kenya mong'e otimo gimoro commit a crime ketho chik koro odonjne and bwo chik mag Kenya kar mar international law. Mar adek kotiyo ga pisni marach asto mar ang'wen ka diponi tuo moro koro oinde koro ok onyal tiyo inyalo gole e apis. Dr. Miyawa kata kamano nigi kiawa ewi bura mar thicho William Oduol ka owacho ni oonge kod mbi madwarore. Adier chik mar Kenya wacho kata gisomo County Government Act tije ma gavana timo onyalo weyo lwet deputy governor to ok ochuno ka in jalup ng'ato to wagi gimoro timore to ok inyal wuoyo. Koro adier ka ng'ato chung' mopenjo ni to ma to timore kama to pesa ni owuok to dhi otim ang'o, ok ane ka en mano makosa manyalo gol ni ng'ato e ofis. Onego bed ni gima ne government masia timo ni pesa ma wacho ni milion 45 ne wuok January mano wuok dwe mar 11 mano dwe mar 12 nwatimo kode ang'o. To bende chenro mar thicho e apis jalup gavana en gima yot kose? Kaluwore kod pen chik kare 33 kod 181 chenro mar golo jalup gavana e apisi chakore bang' MCA mar kaunti no ndiko ne spika margi kendo miye ler ewi paro mar gole e apisi. Bang' ndiko ne spika paro mar twak mar golo jalup gavana e apisi nyaka sir lwedo gi 1 ewi 3 mag MCS duto mag kaunti no. Kata kamano jalup gavana inyalo mana thicho oko e apisi poni 2 ewi 3 mag MCS duto ogoyo ombulu mar gole e apisi. Poni parono okal, spika mar kaunti no biro ndiko ne spika mar Senate ewi wach makamano. E bwo ndalo 10, od bura mar Senate biro chogo komiti mapuot mar ji 11 mar winjo kod kolo bura makamano. Komiti no nyalo wito oko chenro mar thicho oko jalup gavana poni weche mitudego onge tiendgi kata dhi nyime kod ndiko ripot margi ne od bura mar Senate. Od bura mar Senate biro luongo jalup gavana kendo miye thuolo mar golo chung' mare ewi seyo ma MCS odonjonego poni giyude kod ketho. Bang' winjo jalup gavana, senators biro goyo ombulu ewi paro makamano. Jalup gavana biro dog pacho poni thoth senators ogoyo ombulu mar siro lwedo paro mar gole e apisi. Kata kamano, en kod ratiro mar dhi e doho poni ok oyie kod chung' mar senators. Bura makama nyalo yware kowuok e doho mamalo nyaka e doho mamalo mogik kendo kawo thuolo malach. Assembly Masiaya onego kwa en ni kik onenre ni en dhawo mar kisiasa. Nikech konenre dhawo mar kisiasa koro dhi bedo dhawo kochopo sene ka obiro dhi bedo ni Kenya Kwanza to gi Azimio. To nikech joga nigi numbers mang'eny to samoro ok bi dhi kamoro. Kadipo ni Senate digwe oko oyie oketho chik. To adiera oyiene kendo dhi nyaka doho dhi ng'ado bura doho maybe onyalo chungo atua ma senators ekawo. Koro pod en gi kuonde mang'eny ondamo mang'eny monyalo kawo mondo mi okony tije mondo mi kik joka gwethe oko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Haya, mane kama kawe yue maromo tin koduogo to buch jopiny chakore wan go twak gi Honorable Millie Odhiambo, men member of parliament ma Suba North kata jaod bura ma Suba North kendo en jakanyo bende twak moriwo kanyakla Azimio gi Kenya Kwanza. Twak chal ni omoko kanyo, obro penjo tang'o momiyo twak omoko, bende nitiere geno mane mbaka mogoye buch jopiny baka daka moko matin oduogo gi Mheshimiwa Millie Odhiambo kidhi mabor ahinya. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands.
Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We're pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubako magili kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Haya buch jopiny chakore sani wago mbaka mar twak moriwo kanyakla Azimio kod Kenya Kwanza chal ni nitiere tungni moro kanyo. Mheshimiwa Millie Odhiambo ni kodwa kae ne jaod bura mar Suba North kendo jakanyo no e duol mar twak moriwo Azimio gi Kenya Kwanza. Erokamano ahinya kuom miyowa seche. Erokamano. Gima ji penjo malich ahinya ni ang'o momiyo twak omoko Mheshimiwa? Twak omoko nikech kan wadhi e buchego twaneno ka gima wane ma wadich gi bura molo jokeke. Kech gine mane gikwayo ni mondo wabed gi bura mondo wawinjre. To kwa dhi e bura kata koluong bura gibiro modeko, ok gidich gi bura, to ka gibiro to be gichal ka gima gin gi duonde ariyo. Tie joko manitiere gi wuodgi motelo negi gi wuodgi maluwe. Koro giwuoyo ka gima ng'ane niko jomoko niko ni jomoko nikocha. To moloyo tik en gik ma anyalo wacho ni substantive. Ok gidwa ni wachopi. Gidwa mani kwa dhi to wacho gik matindo tindo kaka nwasom minutes mokadho. Gik moko matindo tindo mokony to nwadhi kuro wajo madongo. Wajo mosomo. Wajo mor gi chama magwa chama magi mondo wawach weche manyalo tero Kenya mbele. To anena kwa chalo jok maluorora alwora ma joma miela to kwa chore mbele. Gichalo ka gima giketho sa. Giketho sa. To gini be nopoyo uko sunung'eyo maber ni nitiere kaka jo Kenya Kwanza ok chal joma ne dwago twak e yo makare. Well, ng'eni kane gikwongo unda gini kata king'iyo kaka ne gichako loso jok mabiro ne wasechich kodgi. Ne wachich nikech ka gine magikwayo ni mondo walos bura. To gine magikawo kinde mar mondo giket tim gi. Wan waketo tim marwa kata kapok giketo margi. Wachak waketo joint secretary. Waketo marwa gin gikawo kia weeks adeko ka giketo margi. Koro gichalo ka gima giluongo bura. To wane mwasagi ni waromuru wabed nade. Koro ne wasechich ne gichalo joma dwani mondo waketh sa mondo weche. Koro ne gichalo joma dwano keth sa mondo piny kuin. Lakini gichalo jok manigi adieri ni gidwaro ni mondo weche gi odhi mbele. Uchalo joma samoro un be kaka jo Azimio. Yes. Uwacho kama chieng' machielo to chieng' machielo uchako loko. Uchalo joma sik choro gima dongere luongo ni goal post. Nuchako ni Cherera 4 nyaka duoge tich. Sani yes. Koro nuwuok kanyo koni duol mata IBC ni manyaka ng'i kaka itimo. Actually uchako loko sani ni koro wach mar ni Kenya Kwanza biro kawo jomoko Jubilee ni ema koro kodwar. Aparo ni gima ok understand. Nitie gik monya wacho mang'eny oko. Mamago to wabonya wacho kata wanyalo wacho kata mana ni girwako lewni maricho gi loke. But me burani to gin gik mondiki
kendo nitie nyaka e agreement mwandiko mawacho ni gige Azimio gin 5 mag gige 7. Wan wandiko gige 5 mag 7. Omiyo pok waloko magwa. Gik mane wawacho wa very clear. Kendo nwang'eyo ni samwa donjo agreement kech ji jalok ga paro emomiyo nwandiko gige wage. And they are very clear. Omiyo kaeto nitie gik moko mwanyalo wacho ni subset mar another one. Omiyo kwa wacho wadwaro electoral reforms. The electoral reforms gi kata cherera gini nyabede iye. But the main issues ma wantiere gota pok olokore ga nyaka nene. Gin achiel go. Omiyo gine ma ginyawacho ni waloko goal post podi. Wan wawacho ni wadwa ni mondo wang'e ni results gin nade ne gin adieri nade. To mokwongo tik to wawacho ni jopiny hinyore. Mondo kel bei mag gik moko piny. Kati wuotho mana kanye Kenya ka ji hinyore. Kendo ji ywak, oganda ywak. Ni gi hinyore. Bech gik moko ni malo. Pesa mar osuru dhi malo. Ji hinyore kendo ji ywak kabisa. Omiyo mano ne number 1. Wa number 2 ne mar gine mwawacho no endo. Omiyo gige war very clear. Gini be gin gi magi keto number 7. Magi keto nyaka ni mondo wang'e ni sama ji timo maandamano to orit polis. Ng'ama rito polis to pod wakia. Mago giketo gin gi magi. Wambe wan gi mago. Wan gi achiel ma wantiere kod gi machal kod gi en electoral reform. Ma wadwaro ni mondo otim electoral reforms mondo gik mwasebedo kwa neno Kenya gi olokre. Koro kama tungni wuoke ni nyocha wawacho ni kasama wadwaro ni mondo kapok wachope substantive issues kata weche madongo chuny wach to nyaka wa protect gik moko kaka kan wawacho ni wadwaro ni mondo tim audit mag results manokadho to wadwaro ni mondo kik ng'ato mul saba to gidagi ni kik wach mulo saba no kik wawuoye. Kwa wacho ni wadwaro ni wach electoral reforms gibe mondo ng'i maber or electoral justice ong'i maber to wawacho ni sani osechak ni mondo gisechako yiero process mag yiero commissioners. Wacho ni mondo process no ochungi gidagi. Gine gikwawa ni mondo achiel kuom gik miluongo ni interim go. Ne gikwawa ni mondo wachung maandamano. Wan mago ni waseyie. To koro gin gidwa ni wayie mag-gi to magwa to gidagi. Mane gima kelo koko. Makasto uchungo twak man dala 7 ni nitiere mbaka manodwa no wacho ni giwuok. Noluongi ot maduong' gidhi gitimo gima dongere luongo ni parliamentary group meeting mane gitimo chande. Nuneno nang'o nodwaro ni kik gidhi ka jatend gi luongogi. No. Donge mano nwang'eyo momiyo ne gidhi gokinyi. Noromo warom saa 3. To gikwayo wa ni gidhi romo gi jatendgi. Mwayie ni sawa mano winjore. Dhiura dhiya. Ma gidhi. Wawacho ni wabiro romo saa 8:30. Wabiro saa 8:30. Ng'eny gi nochopo gimoro madhi mana saa 10. Ya? Modeko. Jo media ne nitie kacha panu neno. But still pod ne wawacho ni ji dich ji jo parliament. Kata senate ni yawo chieng' no omiyo kata nitie achiel ariyo kuom mabe modeko kech be ni yawo senate chieng' no. Omiyo mano nokotamowa mondo wabed piny mondo wawuo. Koro kamwa wuene gima ne koro kelo wach ahinya chieng' no ni weche mane wawacho wik mokadho mwasewinjore. Joint chairman gi odoko chako lokore ni oyo mano ke kaka nwawuoyo. Koro odok back on gik mane wasewinjore ko wachalo gik jok ma chorore mbele. Step kwa step 20 mbele. Okwaduogo to wago 30 chien. Koro wachalo joma ok serious. Mane gima nyocha omedo duoko wachien ahinya. Okay. To gin giwegi to giwacho ni gin gi paro mar dhi mbele gi twak ma un be utamo wang'gi. Wan wayiene gi ka gin gi paro mar dhi mbele to gitim interim things mwakwayogo. Ka gitimo ndala 7 nitie ka wadoka waonge shida. To ere kaka twak mheshimiwa nyabedo ka un uketo ni une magik muwacho nyaka tim mondi. Gin un kanyakla ji. Donge asenyisi ni wan waseyienegi. Mamoko wasetimo kata kok walando kaka maandamano no wasechungo. Mane gima duong' mogik muchungo. Yes, to in maandamano nitie gima duong' malo maandamano e Kenya ka wane mwatimo maduong' malo maandamano ma giluoro malich kamacha. Donge ni wasechungo maandamano. To gikwawa wan we are willing mar chungo maandamano gin gi yete mang. Kane gikwayo gik ma gikwayo wan ng'enygi ok wachandogi. Ogeno kwayo to giko ni ok ginyal
chiwo duoko nyaka gi penji. To ena kamano wika wiki kwadhi to kwane kaka wasudo nyaka nwachak bedo nyaka sani kinya wacho ni ere gima substantive motegno mwasetimo to wan jo mosomo te nyocha wacho kate komiti kacha ni wan jo mosomo kendo mariek dang wach ni gigi kini gik matindo tindo dang tamwa ndalo gite okwa wache kata odiochieng' achiel ni waseloso achiel kende achiel kama to kata twagni koduogo koro mheshimiwa modhi mbele mutieko report pod nyaku ket mana udakete tim nade dong pod nyaku dhi mana ir jatend piny Kenya koso udwaro nang'o kaber to donge wambe wan gi jatendwa gini iluongo ni bipartisan emo mi winjo kwa wacho ni en gimi iluongo ni hybrid tiende ni nitie moko ma nyaka time bunge nikech kan nitie madwaro ni loko chik to nyaka wadhi e bunge to ng'eny ne itimo oko to gimitimo oko tiende ni recognize ni wan gi jatendwa to gimbe gin gi jotendgi omiyo ok ni wabodhi ir jatendgi wabodhi ir jotendgi gi jatendgi gi jatendwa emomiyo iluonge ni bipartisan talks matiende ni en kuotho e kind parties mopogore ok en mar party achiel ma emomiyo ji paro ni ochalo merry go round nikech kata ka oduogo e od bura kaendi oingu gi kweth mar Kenya Kwanza pod inyalo dhi tisigo gi ni gima gikelo no gima kombi bipartisan committee kelo no kiko kale bas mane momi winjo koro iduoge kuku wach ni ka wawuoyo to waneno ka onge gimiluongo ni political goodwill ma ok mokwongo mwatimo kendo kuom hawi maber ana sebede kata moko in the past achiel kuom ana sebede in the constitutional parliamentary select committee on the constitution mano biro gi katiba manyien nwabedo ga kendo wawuoyo gi joka across kendo ne ni intense molo kata ma to kama nitiere chuny mar loko kata mar dhi mbele inyalo neno ma nitie gima waluongo gi kisungu ni give and take ji oyie ng'ato kawo ma to duoko ma and that is there yeah to margi ni ena ni kar tiendgi no nyaka nwachak en mana kar tiendgi and emomiyo iwinjo kiwacho ni kotere bunge to ginyalo bedo gi numbers kane wan gi chuny mar loko chik sama ne wach nowuok e Kenya kama ne ji onegore 1200 to waloko katiba maloko tek to nikech jotendwa osemiyo go ahead gino nolok dakika kendo gotieno nantie bunge noloke gi dakika katiba ma ok timrega so gima important en political goodwill ni benitie gin go wambe wan go ka onge to wawuoya thole ma onge kumwadhiye to un kuneno gini political goodwill miwacho no ewa kuom jatendgi koso gin giwegi nikech ng'eni samoro jatendgi ema sigogi kokamano to gin giwegi ma wigi tek onge ng'ama dang' wach ni wiye tek ne jatendgi nikech jatendgi nigi means manyalo riegigo omiyo maga achiel kuom gik mwawacho ni indicators manyisowa ni nitie shida ka kech jatendgi konyisogi ni dhiuru koni to gibodhi jatendgi konyisogi dhi left gibodhi konyisgi ni right gibodhi but gimwanene committee cha ni chal ni gin gi duonde ariyo ma giwinjo nitiere jomoko kanyo machal ni dwaro ni mondo ji owuo to gin gitin no nitie moko machal ni dwaro ni mondo gini okethre iwinjo so ng'ama nyalo miyo gi tekono en jatendgi maduong' matiene ni pok omiyo gi tekono gi ngufu emomiyo waneno ka gima ma iketo wa e show mondo watim mondo jo Kenya oneni kare ji wuoyo to onge but gima ber ni waketo gimiluongo ni framework agreement ma wacho ni kuneno ka gik moko ok dhi maber tunyalo ng'ado wuoyo mandala 7 oji owinjore gi oko seche gimiyo gi chance gi wuo gi jatendgi wambo miyo wa chance neno kaka wuono ne wan gi jatendwa wawuoyo gi jotendwa wan gi jotendwa mang'eny wasewuoyo kodgi kendo gisiro wachwano wan sama nyo watimo gigo ok nwagocho negi nikech omiwa teko mwasudo kwaneno ka gini ok dhi maber watimo kwasetimo to wadhi wanyiso jotendwa ginyisowa ni wasiro gik mutimo kendo ne gilando ken gini gisiro wachwa okay to koro kare miyo gi ndala din nikech gigi chapo ji nikech mano chako mbaka nwacho ni uro chako ndalo 60 sani koro uchako chiwo ndalo mar odiochienge 7 mondo mi ji owuo ukawo break kane jatend Azimio wuoyo to nowacho ni omiyo sirikal ndalo 14 koro en mane
Gima timore, hapa ni kani winjo wa kawuono. Wawacho ni ka chairman marwa miluongo no Tiende Nyondi ko barua. Wan gi gimiluongo ni framework agreement matiende ni en gima tayowa kaka jok manie burani. Koro framework agreement ni article mare 37 wacho ni kanitiere ng'ikni kata problem tunyalo kwa rusa mar ndalo 7 kuwuoyo. Koro wan wakwa rusa kendo wakwayo in writing mar ndalo 7. Ka ndalo 7 go okadho marumo hapa ni Tuesday ma be wane gi parliamentary group bura mar jo parliament mar Azimio kokalo chieng'no tidhi chiw direction. Jatendwa nyalo winjore kodgi koero ni miyo gi ndalo mathoth, to mano nyiso ni nyako kendo wang'i kaka wadhi loso mar framework agreement kech ma en gimiluongo ni political process. Political process chalo kisera mar nyako gi ng'ama dichuo. Koro en gimu udhi mos, uwinjoru mos, to kineno ka itemo wuoyo gi nyako ni, to seche moko bo wuondi, ang'i winjo ni kawuono en kodi kiny en gi tome, rucha en gi ng'a. Seche moko be nyaka ing'i ni nyako ni ben serious adieri koso en mana gi tom. Maka weche gi okethore to udok e maandamano. Mano wabo wacho Tuesday. To maandamano no pok wagole table, but wabo wacho Tuesday. Okay. Ndiye joma wacho ni nengo mar ngima to mana kaka iwacho cha ni nengo mar ngima oidho malo. Nengo mar uchumi oidho malo. To gipenjo ni un kaka jo Azimio ere udwaro nang'o, ukelo wach mane mopogore gi ma jo Kenya Kwanza osekelo. Nikech sani ne gikelo finance bill mamoko kuom gi utamuru ni okatim kamano. Koro un kukwero ni ma ok kaka udware. Karu udware nang'o. Ang'o ma koro sirkal nyaka tim sani. Ya to mano donge gima obvious ndi. Gin ema gin gi gima waluongo ni instrument of power sati wan waonge go. Gin ema ginya kelo finance bill. Ka dine chik mar Kenya yiene gikel wambe wakel. Wambe dwa kelo finance bill wa ma ok omi jo Kenya usuru, nikech usuru nego jo Kenya. Mara kia iketo ni housing tax 3%. Ne kaka jopuonj wa ywak. Iketo japuonj ni odhi ong'iew ot, to japuonj osesandore higni 20 kata higni 15 kokawo mana pesa loan ka loan kogedo go. Kosetieko gedo tidwa ni mondo odhi ochako kawo ot moro mobo chulo higni 103 kochulo odni. To kiwe osuru no sani neno mafuta ni malo. Nyoro mkati omedi, nyaka chumbi omedi e Kenya ni. Jo Kenya tho gi usuru. Ji inyore, ji drop out of school, nyithindo ok dhi e school. Koro ka wan jo Azimio wanyalo nyiso sirikal ni marach. Kuom hawi maber an abede budget. Sani godhiambo sani wabede budget nyaka saa 2 gotieno. Kineno gik mokete budget. Nidwa ni mondo med pesa office kia prime gichiluongo nang jotend migepe prime minister prime minister prime cabinet secretary prime cabinet secretary nidwa ni mondo med pesa mondo ng'i kaka onya wuotho koni gi koni to jo Kenya sandore wuotho koni gi konyo Kenya gang'o sani. Idwa ni mondo med pesa mondo ng'i kaka wanya ywe godo Nairobi River. Ywe Nairobi River ni bo keto nwa chiemo e mesa sani. Magi gik manie budget. Magi gik manie budget. Mano yalo kawuono. Kendo kwawa ni wamed ywe Nairobi River milion 350. Koro ywe Nairobi River milion 350. Gikawo pesa no tiketo ni mondo odwok bech moko. Mane maber ne jopiny. Koro ka ji penjo ni wadwa timo nang'o, an anyalo nyisi direct gol pesa 350 midwa mi Nairobi River magi matimo malong'o. Nye kwa miyo gi milion 100. Wachakwa medo gi milion 100. Gima koko chak ni to pesa mang'eny gidwa timo. Kaito nitiere duplication mang'eny king'iyo. Sani boyudo ka agriculture nigi coffee. Office kia deputy president betimo coffee. Kia another one man betimo coffee. Ji adi madwa timo coffee e Kenya ka? Ena gik moko ma onge koni gi kocha. Aya wacho kata ne committee na sani. Wati uru ka jok mong'eyo ni jo Kenya sandore. Jo Kenya sandore. Koro kata wan kata wade MP wane mwa sandore. Sani pes mwa michulo waga kata ka ni dhi wuoth oko.
tichuli pesa kata ka ni wuotho gigini tiyo gi mtoki pok ochul sani dweche 3 Boko yudo ka allowance koso mileage pok ochul dweche 3 pesa kia magango pok ochul salary deko to wane wabunge NGCDF ma wagero go classes nitie jok moko matimo ma contract matindo tinde gweng eko yud kako ger class more ko kony go nyithindo an pok naneno nyaka nene ni ochopo nyaka sani pok omiwa pesa mar CDF kata omiwa mar basari kende ka jiogo koko nyaka ne miwa basari ochung akoro ne counties koro chung counties go kor yes kamano sema dimawa wango to koro jopiny dier ni mondo winjango ka wuono ka koro in kaka jatendgi ka koro watieko an ka koro watieko tawacho ni wan kaka Azimio wadwa ni mondo Kenya lokruok obedie waneno ka country dhi marach driver riembo matek to kongi bumps to kongi potholes wasenyiso driver inyalo hinyo jopiny to kochikite pani jok mantiere around ok nyise ni gik moko dhi marach ero kamana ahinya Mheshimiwa Millie Odhiambo men jaod bura ma Suba North kendo jakanyo mar duol matayo twak e kindgi kod Kenya Kwanza wacho ni gin gi yie mar gombaka lakini nitiere ng'ikruok moro achiel ariyo adek wabro winjo ni giparo nang'o bang' mano kamano odhi yue moro matin koduogo to pod an weche manyien mang'eny mobro kele mbele ni kaka ikidhi mabor ahinya. Obila omako jago moro ma ichich ni osebedo ka wuondo jopiny ni en okil kamaloka. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Migori, Homa Bay, Kisumu, Untie. Shemeji Biro, Chemchoth Melepek. Tarik 26 dwe mar abich ganiendi, Ramogi FM koma koregi East African Cables, kelo di road show mapek. Kain fundi stima, kata hardware mauso gige stima, chopchon mondo iwinj ler, kod bere wiwaya mawuok e kambi mar East African Cables, kabende ibro chodho mich mopogore opogore mawan godo. Ng'wech wabro chako gi Migori, Homa Bay, Kendu Bay, Ahero, korka watieko road show mapek e dir boma Kisumu in style. Jolendo magwa kaka Kasukura, Minjaki, Victor Juma, kachiel koda DJ Vic, bro bedo kanyo live. Chopchon, icham golo maliet, gijangolo, odongo swaguri nyowila. East African Cables, total peace of mind. Ramogi FM. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne gi wende mondo ikonya. kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palomino chiena tandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Kiaki. Bidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla.
nyaka Benga, budho mara Tiporiti, ma ikelonigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, one kodi, kiki baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Kwa Ramogi kamano kuom kete Ramogi TV ka odhiane mbele gi weche manyien. Ni report mar duol mar NTSA yango ni masira mar apaya pod hinyo jowuoth tielo kod joti kod apiko e pacho kaendi. Report no kata kamano yango ni kwan ji ma osewito ngimagi e masira mar apaya kochakore dwe mar achiel higani to dok piny kipimo gi higa mokalo. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyowa ler mar wachni. Report mar duol mar NTSA yango ni kwan mar joma osewito ngimagi e piny ma pacho ka kochakore dwe mokwongo nyaka sani mano higani odok chien kod atamalo 4 kipimo gi kwan jogo mane tho higa mokalo sama chal kama. Report no wacho ni ji 1679 osewito ngimagi ka jowuoth tielo ema otelo kod ji 571 kiluwe kod joriemb apiko ma kwan gi gin 449. We've noted a decrease of about 4%. The number of fatalities this particular year is slightly lower than last year. So we have about 100 difference in reduction. So we have that translates to around 4.4%. As per these statistics, about 35% plus are the vulnerable road users. Kalore gi masiche mag apeyni NTSA koro riwore kod counties 10 pacho ka e chako chenro mar duoko chien kwan joma tho e ndara. We have 10 counties represented, starting off from Mombasa, up through Makueni, Machakos, Kajiado, Kiambu, through Nairobi, up through Nakuru, Kericho, Kakamega, and Kisumu. So basically, we are targeting the counties along the A8 and the A104, where we have got the largest number of fatalities usually recorded through some of the black spot management areas, for example, the Salga area that is renowned. Kane uloso e romo mano kelo kamoro achiel jokanyo migawo mar yore wuoth kod apeyni, jatatije maduong' mar NTSA George Njau wacho ni gisemedo ranyisi ya peyni makonyo tayo joriembo kasani gisechako chenro mar tiyo gi lony manyasani bende e tayo yore wuoth. Where we have now integrated with speed limit vendors to be able to now digitally track the PSV as a calming measure of speed across the board. So this is part of the measures that we're doing, and we are planning to at least finish the integration within the next couple of weeks. Iromo na oganda duto matiyo gi apeyni ma pacho ka ojiw mondo obed akicha kendo nywak lwedo e kedo gi masiche mag apeyni. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa dhimele ni ji maromo 25 pod orwaki e od thieth ma sub-county kama mamoko 74 to osethiedhi bang' gamo tuo mar nyaldiema. Landruok mar nyaldiema bende osehinyo chenro mar dho wedhe moko ma Homa Bay ma sani koro jopiny moko loro nyaka ohala margi. Jafwambo marwa Ali Abich ni kod ler mar wachni. Dhowath ma wadiang'e kar chung bura ma Suba South achiel kuom migawo mar thieth oseyange tuo mar nyaldiema ma osebedo kalandore Sindo kod alwora mare. E dhowadhni chenro mag ohala odok piny bang' kane oselor kuonde mag chiemo e alwora ma Sindo, kendo thoth yiedhi mag lupo bende oywa oko kaluwore gi luoro ma jolupo nigo e landruok tuo mar nyaldiema poni gimedo dhungore e dhowadhno. But wakwayo akwaya ni jowa obed gi ler mowinjore, kendo kaka jakom ward akwani biches wa 14 mantie jokomba 14 gikaw risk mar rito ngima jonam, giket pilogo, giket sabunde mowinjore, giyie jowa dhi nam kok gin gi pi mothiedhi mondo ngima jolupo medre. Kendo king'iyo wadianga sani ka tinyalo yudo ka yie thwa moko ni nam, wachungo go ka gidhi nam mondo manyalo dhi mathin kendo mondo kel chiemo mondo
ruogruok kata bedo modhungore obed ni tin mondo ler obed mamalo. Jolupo kod jowala e dhowath ma Wadiang'a ywak ni chido mar dhowadhno obiro kaluwore kod pige ma ochido mamol ka donjo e dhowadhno, gino ma osemiyo kata mana pi nam ochido e alworano ka koro giwuok oko mar jiwo ler e kind jogo matiyo kod dhowadhno. Kata sani kung'iyo wan gi pige mag luoko lwedo mobedo gi chlorine e iye, kendo nwa make sure ni sanitations mag chopewa nwa increase a level mamalo. Gisane kwang'iyo kolera en tuo mwang'eyo ni obiro kaluwore gi seche moko gi chilo. Gie seche gi aneno ni watemo loso ler mar kae ahinya, aneno ni watemo nikech seche ma wan obiro waparo ni obiro nitiere pi moro man gi malo kocha ma en aora maduong'. Koro i aora ni waparo nogolo gik jams gi malo kocha nikech mine tiyo gi pampas, nyithindo dhi oko e aora no. Koro thothne oula kabiro to waneno ni kele i pi makane. E osiptal ma Suba Sub County e boma ma Sindo, jotuo mag nyaldiema maromo 25 dhi nyime gi yudo thieth ka ji mamoko 74 osethiedhi ma oweyo dok pacho. Apisa ma ochung' e chenro mag thieth e Sub County no, Laktar Kajowang', okoni giseketo kenge makare mar thiro landruok mar tuo no. Situation kaka chal sani waneno ka normalize nikech interventions nitie ma oseketi e gweng' mondo mi tuo kik landre. E osiptal ka be jotuo mantie wamiyo thieth ma kaka dwarore. Osethiedho ji madhi 74 ma osekalo through hospital. Kawuono joma nitie ward gin 25. Ndalo 13 ka tuo mar nyaldiema osebedo ka landore e boma ma Sindo ka kod alwora mare. Migawo mathieth e kaunti ma be ka koro lando ni giseketo kenge makare mar konyo duoko piny landruok tuo ni alwora ma Sindo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruoge mopogore opogore makedo kod tuo mar kansa e pacho kaendi koro dwaro mondo piny owacho ket jotuo mag kansa e kidieny achiel kod jogo manigi ng'ol kendo kik juogi usuru moko kaluwore gi pek ma gin godo. Kaka Judith Omondi leronwa, giwacho ni okumba mar thieth mar NHIF bende owinjore medne teko mar mondo okony ji e thieth mar kansa. Tuo mar kansa okosebedo mar piny Kenya kende to kata mana pinje maoko. E Kenya ka, ng'at achiel wito ngimane bang' dakika 15 ka dakika 15 kaluwore kod tuo mar kansa. E higa achiel, lipot mane ogol e higa mar 2022 yango ni maromo ji 37,000 wito ngimagi e piny Kenya nikech tuo mar kansa. Kaka achiel kuom yore mag kedo kod kansa, riwruoge ma opogore opogore mag thieth owuok oko mar sundo okumba mar thieth mar NHIF mondo mi omed pim mar kansa kaka achiel kuom chenro ma kadino nyalo chulo ne jatuo. I've written to NHIF before, and I've actually specifically requested that that should be part of what is coverable by NHIF, so that you do not, you just present yourself with your NHIF card to a hospital and you're screened. Because screening saves lives and also reduces the cost of treatment. And it makes logic to me that if you spend 5,000 on screening, you're saving yourself 500,000 for the treatment later on. So that one, like I said earlier, I think NHIF is still reorganizing. When they come out of the woods, then I'm sure they will either include screening into their cover or they will include screening into their cover. Jodito gi makedo kod tuo mar kansa e pacho ka ne oriwore kod kambi mar Fiza mondo migi ked ne jotuo mag kansa makoni nengo mar thieth oidho kendo thoth gi chwe wito ngimagi nikech ok ginyal chulo nengo mar thieth. Jakom mar board mar Kenko Evans Mapeli ne okoni gi dhiro mondo mi jotuo mag kansa oketi e kidieny achiel kod jogo ma ong'ol kendo ma ing'ado negi osuru magichulo kaluwore kod nengo mapek mag thieth mag kansa. There is a disability act in this country that affords people who are disabled some tax relief. Perhaps then we should also help the cancer patients with a similar kind of program where they get tax relief. E kinde ma magi timore, lakteche mathiedho kansa koni thoth gi yedhi thietho e pinje maoko kaluwore ni Kenya ka ute thieth onge masinde madwarore e thieth miyo mijingo mar duoko geno ne jatuo rumonegi. The expectation is that you come back and help your people. However, when you think about it, I'm coming back to what exactly? If the county hospital has the mammogram machine, for example,
but doesn't have IV fluids, which is basic, then I feel useless, or you'd feel useless. Kansa mar dhod nyodo, kansa mar tong' mar joma chuo, kaachiel kod mano mar thuno, gin moko kuom kansa malandore mang'eny e piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV. Achich moro ni lwet obila ka itude gi ketho mar wuondo jopiny ni en okil kendo kawo kuomgi omenda e yor mibadhi. Okil ma bandiano wachore ni osebedo ka oyudo chudo kowuok kuom jopiny ka osingo ni obro yalo negi buchegi. Walter Nyambaga miwa ler mar wach. E gweng' ma Wangige kaunti ma Kiambu, obila kanyakla kod apisas mag riwruok mar okinde LSK ochopo pono kebe moro ma osebedo ka lodho omenda kuom jogweng' ka wuondore ni en okil. Juzi nilipa, ilikuwa hiyo kupiga hiyo mhuri ndio na kucertify hiyo nini ndio iende kwa DO, ilikuwa ni 2000 shillings, nikalipa 1000 shillings. Sasa ilikuwa leo tena nilipe hiyo another 1000, alafu nipata mabarua zangu nipeleke kwa DO. Achejno ne ondhi kod obila kendo chwele tesendo obila making'ero kama irit chwele dokin. Kata kamano minode to ne ondonjo ng'wech kendo lal ne obila miro kinde mane obila otimo ne apedhe apisa achejno kama ne oyude otese maromo 200 ma okebeno wachore ni wuondore ne ochung'ne godo jopiny e doho. Okebeno wachore ni tiyo kod nying kambi mar okinde ma opodhe kod LSK, wach mane omiyo riwruok mar LSK okawo okang' mar manye bang' yudo maling'ling' kowuok kuom jopiny. Jagono moyange kaka Boniface Murage ichan chwali e dodi chieng' makiny kaka oler kod sub county commander Daniel Muruiki ka jopiny ojiw mondo tang' kod olethe makamago. It always baffles us how we can help the public once they fall prey. Is once a matter you have taken to this quack does not go as you anticipated and you come and report to us. When you take up this matter and we forward it to the disciplinary tribunal, unfortunately you will not be able to be helped. Achiel kuom Kastambe Stephen Mwaniki okonyo obila ne osiem ni okil mabandiano kod chief Makuno. Mimi nimemjua tu through the chief ya kwetu. Niambia unaweza kwenda mahali fulani na utapata huduma hapo ya advocate. Nimekuja mpaka hapa kweli, nikakuta mbao pale, nikaona ni hapa na nikaingia. Juzi nimewacha mabarua tu hapa ambaye zingine zingerekebishwa na chief. Jina moja tu alikuwa ameandika vibaya, alafu nilete leo nipate process hiyo through, alafu nipeleke kwa DO. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni piny owacho mar kaunti ma Migori ogolo omenda maromo siling milion 14 mar jolo somo mar jopuonjre moko 410 ma osebedo ka somo e bwo sir mar apisi mar gavana. To kaka George Jumalero, tend kaunti ma Migori sani loso chike ma biro neno ni chenro no itimo kaluwore gi dwaro mar chik. Chenro ni mar siro som jopuonje mariek to wuok e familia go mane onge ne piny mane ochak higa mar 2015 osechiwo thuolo mar somo ne jopuonjre maromo 1,289 e kaunti ma Migori mangima. Nyaka sani jopuonje maromo 410 mantie klas 11 kod 12 ema pod dhi nyime kod yudo sir e chenro ni mar somo e bwo chenro ni mane ochak kod gavana machon Okotho Bado. Mae biro nikech higa mar 2022 kod higani onge jopuonje manyien ma osekaw e bwo chenro ni. Wan gi gimwa luongo ni government grant ma His Excellency the Governor bende biro dwaro ni mondo chiw mondo mi nyithindwa makoro dhi nyime wan gi form 3 gi form 4 to gap modong' ma form 1 embe oyude nyithindo moko ma chandore kendo modhier mok nyal somo mano nego be ni bede form 1. Gavana ma Migori Ochila Yako ma oriko ni welap no ma Migori kama ne ochope nyasi mar chiwo omenda mar somo ne jopuonjre maromo 410 omenda maromo milion 14 ne wane piny owacho mare koro ikore masiro somo e kaunti ma Migori. Hii sio ya mwisho, hii ni mwanzo tu. Tutaendelea na hii mtindo na tutahakikisha sisi zote hapa Migori tunasomesha, tunaelimisha watoto wetu. That is why those who are fortunate enough to wear those t-shirts, the t-shirts imeandikwa tuelimishe ama tusomeshe watoto wetu sisi zote. Very many parents okuyudo thuolo mar chulo fees. Kiwinjo fee arrears mane schools dongo samoro lwetwa otwe
nikech ineno kaka janyuol chalo, fees be onge, koro kata idwa ni riemb nyathi be biro dhi to duoga nono. Kuom higni maromo 8 nyaka ne chenro mar somo ni chakre, weche ma otenore kod chike matayo chenroni osebedo ka kelo penjo ma opogore. Kendo amor ni twak dhi nyime mondo mi gigo ma oneni pod ne ok odonjo makare chak medi e policy ni mondo mi lose manyalo miyo bed maber, kata kaka gik moko nyithindo man gi ng'ol moro amora mamiyo jopiny teko mondo gine ma gibed gi teko mar yiero nyithindo. Gimwayudo ka ok ber ma wanyalo tighten en one ni ne wakawo checks titere schools. Checks manitere school ne nitiere gi ng'ikruok. Gichopo e school to mondo miyo ng'e ni checks adi mochopo e school nok yudre yo makare. Dwaro nitiere ni chenro ni mar somo koro time bwo chike ma otegno, ma bende koro nyalo miyo dhi nyime kata ka gavana machielo kodonje telo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi yweyo moro machuok e chenro mar Oimore koduogo to pod wan gi weche moko mang'eny mobiro kelo iri. Kata aneno kuoronwa ote 2, 3, 6, 0 wang'iane ka nyalo somo moko kuomgi ka piyo piyo. Ramogi TV ma Judy Omosh kawuok Olasi ka ler Migori County. Mos na mama nano erokamano. Trevor Nikanor Odongo Bodo mano MCA to be 2027 na Kingly Village. Ramogi TV ler mang'eny. Gima chando jo Kenya kwanza en mana ich lach manonego kal tako. Ramogi gimiloso kanyo onge nikech uchumi medo mana idho. Pacha neno ni ji odog mane ng'anyo maandamano ma endi Owino Janabi kano yani Masai ka endiro kamano. Ramogi TV ma endi Peter Owino ka wuok Ngodhe kone Honorable Mili ni twak to ber gitem mondo jopiny okonyre ngima tek sani to biye Ngodhe mondo nega ka ndairni chalo erokamano ahinya. Ma jakom Kelly Osumba jasiasa makarachuonyo Kindu Bay Kamanga. Ramogi ler ndi to kwayo Honorable Rengo ni oyie oket kwe kod jalupne mondo din wich kuote mamadhi njao joluono Kimano Kelly Osumba erokamano ahinya. Ramogi TV an Consoledi Tosha Nyarokoth kan Athi River Slaughter wuoth koni gi kony nyaka ging'i kaka giloso garama mar piny nikech ngima ni malo ahinya erokamano ahinya. Mane gote muoro no area 360 wadhi ne yweyo moro matin koduogo to pod wan weche manyien mobro kelo iri kanyo. Jotend migepe Musalia Mudavadi koro wacho ni pek mar ngima nyalo chwe nyaka higni 2. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Donjane weche mag ohala ni piny owacho koro dwani jo Kenya med rido kanda kaluwore gi pek mar ngima mikoni nyalo dhi nyime thuolo mar higni 2 mabiro eka fuong'ruok nyalo yudore. Magi ne oyangi gi ogai mar jotend migepe ma pacho kaendi Ben Musalia Mudavadi ma bende koni tend Kenya kwanza okonego se kaluwore gi pek mar ngima ni mar ne gikawo telo ka uchumi oserochore choth. Mudavadi mane loso Mombasa e romo mar jolony mag goyo kwan omenda miluongo ni ISPAC nojiwo jolony go mondo konye keto jo Kenya e ler e wi weche manie paro mar chik mar omenda masani nyuolo siasa e pacho kaendi. To get or prepare themselves for hard times for the now.
and how the resuscitation of the economy years. I want to assure you, I haven't been misquoted. I stand by that. 2 years, and maybe even slightly longer. And please do not misquote me because I am saying that. I am being pragmatic, realistic, and forthright in my assessment of the dilapidated economic situation. Kambi mar keyo teko sitima Kenya Power koro yango chenro mar siling bilion 10 mabiro bero lainde mag chwalo teko sitima gwenge duto mapacho kaendi. Jata tije mar Kenya Power Joseph Siror ne owacho ni chenro no biro bero kaka oganda yudo teko mar sitima ma yuak osebedi ni lal kinde ka kinde. Siror ne oloso bang' yawo tesen mar chajo nyamburko matiyo kod teko mar sitima e boma Nairobi kaendi. The role of Kenya Power, we do recognize. It plays a very critical role in turning around this economy. And this is one area where the greatest impact can be felt because of the reducing the pressure of foreign currency, in terms of the emissions, reducing the emissions in public transport, and there are many multiple advantages in supporting this initiative. We are keen and we are really investing a lot of resources to revamp our network and to work closely with them so that in whichever points they require charging stations, we actually provide that. I think for the revamping the network, we have over 10 billion. Machon mar rugby Alex Olaba otwe jela higni 6. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Weche mag tuke chakore sani. Jatugo machon mar rugby Alex Olaba ong'adne buch twech mar higni 6 gi doho ma Milimani. Doho no mano ng'ado ne Olaba bura makamano bang' yang'ore ni notudore gi jonek moko mondo neg achiel kuom joneno mane chiwo nene bura manomake mar temo bambo nyadendi moro Nairobi kaendi. Olaba noyudo gi ketho 2, achiel mar temo nek kod mar 2 mar temo geng'o ratiro mar miyo manomi ndala 14. Kwadhi mbele ni jatugo mar volleyball mar club mar Kenya Pipeline Pamela Adhiambo, jaloch mar piny ngima e cross country Beatrice Chebet, jaloch mar Tokyo Marathon Rosemary Wanjiru, kachiel gi jaloch mar London Marathon Kelvin Kiptum olandi kaka joloch mag mich mag jotugo maberie moloyo e dwe mar 1 nyaka 4. Chiwo makamago ne ochiw Nairobi kawuono ne en tudruok mar kind riwruoge jofwambo weche mag tuke miluongo ni S-Jack kod kambi mar LG. Joloch no mi televisen mag LG kod omenda mar aching mar joloch nonyiso mar mor margi bang' yudo michgo eko. Ya February cross country in Australia ilikuwa challenging but I didn't expect to win, but ilikuwa Mungu tu. So nashukuru kila mtu kwa support na kitu nawaambia tu tunazidi kuwork hard. Marathon haikuwa rahisi mwezi wa 3. Niling'ang'ana, nilianguka nikaamka na nikang'ang'ana hadi nikaweza kuwa mshindi. So nafurahi sana, nitajikakamua tena niwe tena kupata zawadi wa muhula ya pili. Asanteni. Shukuru S-Jack LG kwa kutupea zawadi. Angalau tupe motisha next time tujitahidi. Though ni mara yangu leo kukuja hapa Riadha House.
Team mar Viga Queens no dhi nyime gi orako motelo ne tugo margi mogik mar league mar mine pacho kaendi. Nyaka sani Viga Queens oseyangi kaka joloch mar league kata kobedo ni gidong gi tugo achiel e kindgi kod Gaspo Ladies kata kamano nowacho ni ok gibi dhi e tugo no giwene Viga Queens point adek go. Acha niseme tumekuwa familia na anytime tuna win kama team, tukidraw tunadraw kama team na tena tukilose tunaichukua kama team. So kitu imetusukuma sana niseme ni senior players, tumekeep on tukipush wengine. Na hiyo teamwork venye ilikuwa inatokea anytime tuna lose, we've been there for each other. Alafu tuli maintain focus yetu. Naweza sema kitu yenye imetusaidia ni mistakes zetu zenye tumefanya kwa previous game, tukienda kwa next game tumerectify. That's why tunapata hiyo ushindi. Tunapata changamoto ya transportation ya wachezaji. Tunapata changamoto ya wachezaji wengi wanakaa huku, so unapata landlord wanaoletea shida. Ni kwa Ramogi kanye kama Weche maro Oimore anyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa koro Belinda Dhiambo bendo wacho ni nendo mabero kamano kiti uru mana Ramogi TV kaini.